nono machiegni. Nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi lombo oganda mowuok Ukambani mondo osire lwedo kokoni jotelo maketo sirikal tesre onge kod chenro moro amora manyalo loko Kenya. Koloso e kar chung' od bura ma Mwingi North e odiechieng' mar ariyo mar limbe mare e gwenge ma kono, jatend piny no okono oikore mar jiwo dongruok ne oganda ma kono kokwayogi mondo gisire lwedo e nyayo achiel mar oganda kod dongruok mar piny. Ruto osemo oganda jodhood Wakamba mondo kik yie gibed oko mar piny owacho ma olero ni e odundu manyalo chwalo dongruok e kor gwenge ma kono. Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan. Si rais ametujengea soko, si mmesikia title deed na stima. Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo.